Nyakwara moge juang machiegni cheno mar mbako romo chako sani kodong mana ndalo manok ahinya. Wantie kawuono ka tarik 24 dwe mar abirio higa mar 2025 en twak ma wadarango ka ikruok ne tuke mago mag CHAN higa mar 2024 mano CHAN 2024 tuke mano chor nyime nyaka higa ni midhi bagi kochakore tarik 3 dwe mar aboro mano alap makasarani ka tugo mokwongo mar piny Kenya dhi bedo dalaka kama bedo ka warango gi achiel kachiel nyakoro mojoma e twak modarango kawuono ka wapinjore ni piny Kenya oikore yo machal nade weche gi mag tuke kabiro ni sani achiel kachiel wabeda ne kod ng'eyo ka warange kod Turbin wacho ni Turbin ma wadanone godo gi jolony weche mag tuke otere godo e studio kinyi makawuono wago mbaka wawinjane ni to jopiny bende wacho nade counties mopogore opogore nyaka sano wane gi duond Josiaya ngeni ginde bang' wachako kod gi kawuono ka wawinjo ni jopiny to wacho nade chenro ni iorno ote machuok SMS line oyawe na 3-3-6 ka wabedo kodi kae nyaka giko mar chenro to kaona nitie ka kod welo 3 mona gogo mbaka ni ka warango ikruok mar piny Kenya osebedo godo lek mar bedo kod alap tuke manyasani monyalo wacho ni tokungo Kongo mana alap tuke ma Kasarani Stadium ma Nairobi karka kachiel koda kamano mar Nyayo Stadium odhi chalo nade kama ntiere karka welo dhi donjo pacho kae moko bende dhi bede piny Tanzania moko dhi bede piny Uganda to tok tuke makamagi gidhi chalo nade nyaka sani bende Nyakwara Mojwang kocha mar Harambee Stars osegolo squad mare mano modhigo e tuke gi mag CHAN 2024 achiel kachiel wadhi bedo ka gi thuolo mag rango kae to bang' waranga ne to gin jotugo mage maponono wanyalo go e nyong'ong kata mawenge wa kikuog kuom gi tuke kachako gin jotugo magocho e league mano ma local magwa mano mana ma Kenya kae kitemo range achiel kachiel ndio jotugo bende momedi walos kanyo kuom Masud Juma kiwacho ni koro sani any division machielo makoro mie thuolo mar tugo e tuke gi mag CHAN 2024 kod mathoth wadhi bedo go ka achiel kachiel adhi bedo kata e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mukeo nyaka sango sa osekalo ka dakika 32 tok sa 3 mar okinyi makawuono ami wenda thuolo mar mondo mi ing'egi kachiel koda ka Amos kawuok kuom gi ka wachako chenro kinyi ma kawuono ka wantiere mana kodi kae achiel kachiel bende ka wantiere kae kod welo anyamiyo welo thuolo mar mondo mi wawinji ane kachiel kachiel ka gigi duto oselos kae yo makare kae to bang' wayudo thuolo mano mar neno gi kae ni to gin jomagi Nyakwara Mojwang ka an gi TM Willis Odembe ma bende en jalony e weche mag tuke kawuono dhi bedo ka wanono kode CHAN 2024 Willis Odembe oyawre kendo machiegni iro kamano ahinya Cleo wagone Nyasaye iro kamano omiyo wachako romo ang'eni nyoche in mapek weekend mokalo kendo ang'eni jo Kabondo tambuai kech naneno mwandu iro kamano ahinya Nyasaye mondo medriti ero kamano TM yote jo Kabondo bende nitie gine chero kawuono ang'ena ng'ato akodi bede achiel kachiel ka wadhi nyime kama chelo nitie kako Duncan Onyango ma bende jalonyo weche mag tuke mabero twak godo kinyi makawuono wuok Asugunga chio maber machiegni bakoro ero kamano ahinya Cleo kuom rwaka kendo asekawo kinde mang'eny kapok abiro studio nikech dich kawuono mor mar chopo to yiena mondo achop ote mar Joshua Jombe osiep TM ko en mondo kachopo ta akowne mos ero kamano ahinya kama chelo be Nyakwara Mojwang ka kod Abraham Odero Ibra Baba yao kaunu ni studio karaka kachiel oyawre kendo machiegni oyawre nya TM nyang gi Cleo agoero kamano ahinya kuom chenro maber mar modwa wuoye mar CHAN Nyasaye orita angiman kare ero kamano ahinya Nyakwara Mojwang weche thoth nyama ntiere ka kod bedo thuolo mag rango gi achiel kachiel ka wachako nitie graphics moko mar yudo thuolo mar mondo mi warangi wanon gi kanyo ni ginto gi chal nade ang'eni ka to bang' wadhi yudo thuolo mano mar rango ikruok ne tuke gi Nyakwara Mojwang group A mano kama oting'o piny Kenya DR Congo Angola Morocco kod mano ma Zambia mano kama ibedo kanyo ka waluogi achiel kachiel my group ma piny Kenya ntiere ng'ene ang walose group ni warange ni piny Kenya DR Congo nogogi e tielo mokalo cha ma 2022 mar CHAN ka gitugo kode mokwongo tielo mokwongo Nairobi ka Kenya oyikre machal nade ntie group machielo Nyakwara Mojwang tuke mag CHAN 2024 ka wanyalo mana rango mano group B mabende ntiere ka oda rango Burkina Faso Central Africa Republic kod Madagascar Mauritania kod Tanzania
jirani ni group B. Mano kama gintiere kanyo achiel kachiel. Amo range kanyo to gibire manade group C. Itingo Algeria, Guinea, Niger, South Africa kod Uganda. Tima Uganda mabende gin jogo mabago tuke mag CHAN 2024 nitiere kae. Mano kama gintiere ka achiel kachiel. Mano kama rango Algeria mano group C no kamentie, lakini bang waranga ne group D. Congo, Nigeria, Senegal kod Sudan. Mano kama gintiere ka achiel kachiel. Kama warango gie nyakora magijua ngi weche mathoth mapontiere kar kanyo kwa wuoke mano group no madhi wacho kanyo ni ka watieko godo kod mathoth mapod wabedo kae ka waluoni odiochieng' ni makawuono ka wantiere kodi ka achiel kachiel. Tuke madhi chako tarik 3 dwe mar 8 warango kaka piny Kenya osebedo kaka ikre gi pool ma piny Kenya okete achiel kachiel. Achako kodi Danka ikono kani piny Kenya osekre machanade sani osechiwo atamalo 100 piny Kenya oikore ne bago tuke mag CHAN kafa osemiwa green light to ikruok motelo ne green light mondo miwa gi tuke madhi bedo kae dwe manyien. Erokamano Cleo. Weche ariyo mokwongo wagone sirikal erokamano kuom temo gino oseyware mar mondo waikre. To gima kata lit en ni group D madhi Zanzibar noyudo tuo Kenya ka. To nikech nok mar kuonde tiegruok omiyo tere oko. But kwa duogo wan kaka Kenya ikruok mar osebedo gi ng'ikruok. Mano e adier mantiere. King'iyo team kuom chakno yier team to gi training kamano kwa timo orako nyaka samo chopeni osebedo gi ng'ikruok matin tin. Ok en picha maber. Nikech sami dhi e lweny nyaki item gige lweny ka gitiyo. Gige lweny gin tiendwa gi coaches magwa. Koro ka iyudo ni pok wabedo gi tugo ma kisungu luongo ni competitive friendly. Miyo samoro tiegruok maro bedo piny. Nyineno mpira manyocha goyo gi friendly mono goyo imere mokalo. Mano rodhwa nyamine nega gi jogirine. Jo Sharks legend. Sharks veterans. Mano nyisi ni ikruok maro pod ni piny. To dewa bede gi mpiche mokari adek chien kacha dobe maber sani odeko nikech sani wasegolo squad maro dhano 25 ma kopo ni achiel ariyo inyore to nyalo ketho ikruok ma wantiere go. Koro katiyo kanyo en ni ikruok marwa pok obedo e okang' maber manyalo miyo wabed gi jingo moro ni wanyalo kawo kombe. To wan wuon omiwa closing ceremony chieng' pili loro Kenya ka. Made bedo gima ber ka ilore ka ngowa ka jo Harambee Stars goye. Koro penj maduong' moyo penjo kama bongiyo ni to be waikore mar dhi nyaka chieng' ngowa chieng' loro mpira. Penjo maduong' mantiere kar tiam Willis Odembe. Ikruok ma piny Kenya oseketo tuke makamagi. Gin moro minyalo wacho ni nyalo ywayo Uganda dier. Uganda be goyo mbaka ni oko ka. Mago mag CHAN 2024 e wacho ni Jaza Stadi. Be owinje ka en gimoro ma en adier e it Uganda. Erokamano Nyakleo. Ikruok maro osebedo maber nikech nyineno kata tournament manyo luo for team tournament manyo luongwa nyo chokwa waduogo to kanya wuoyo gi bwana manotelo ne head of delegation iluongo no Bango Bala no nyisa ni gichopo kucha ogiyudo ka oketgi hotel ma standard ni piny kendo gik moko nyok ne ni kare. Koro chuno ikalure gi ndege mane gidhi godo ndege no ne ubeni duogo 28th. Koro chuno ni giduoge ge bus. Ma is very unfortunate. Cleo mana ka kiwinjo ka Woodcast kungo se wacho kech Woodcast ngato nyaka nyo donje nini owacho ni dich lakini osedon ene power sani koro nene ok yot. Koro kwa nene ka kwa nene kawuono ni to wago ne manyo sero kamano to ang'eyo ni much power wan go nyaka okang' wan nono. Team fresh. Team fresh. Bioko no team fresh anga team remo. Agmati weche ng'enye. Koro ing'ena adier mana kiwinjo ka Woodcast ungo wacho ni nonego beni wabede kata gi friendlies moko. To friendly go kobedo. Ing'eni friendly makelo rango shape mar players. So shape mag players gi fitness mag players makelo system ma coach nyalo keto. Tiyudo ka nyaka sani
ok inyal ng'eyo ni kocho go wago tona gin achiel friendly achiel to friendly no bende nyolowa ma bang' goyo friendly no nitie ripode moko mantie wuok ni ikelo ne coach players mok beyo ma ok ohero but konyo wuoyo go Obango Bala gima nyonyisa ni kalure gi Emmanuel Osoro ma ja kijana ma ja Talanta cha ma striker cha no sedhi oko se sign oko to ngini ma tournament chan ni en na local joma tugo ka kende then Suma be otimo the same koro nye coach nigi shida nikech nani be iluongo no Ogambo osebedo gi gine gi injury koro fitness mare nok ber kore manyo nini head coach okwayo players moko strikers moko anyayude kata beach mar mondo chako chagwa temairo chagwa ochogo chakwa nani ochagwa Odongo from Savannah to Odongo Felix from Posta koro but anyway Cleo wadhia nikech ineno tournament ni after like 38 years bang 38 years nitire jo mang'eny manok oneno fourth All African Games hata nene Kasaranika but nitire ng'ama ok onene mama tournament maduong' kabisa igani wadwa igamo wantire ni wadwa neno gima mapek kabisa to ne wadhi bedo gi gine ariyo fitness ariyo no wadhi go Sekafa manyo dhi miyowa wadonje level moro mondo waikore ka chan biro then wagoyo chan ni kwa ikore ni AFCON tino kama koro wadhi ni manyiso ni wan kore ka chal gima wane nini iluongo ni PP okore ka sani pod wane PP1 to pok wadhi kata na junior secondary ineno debe ni Sekafa chade wagoyo kata na tournament kata games mukadek to ne coach dhi rango shape mag players fitness mag players is very unfortunate ana paro gi pacha ne ber kanyo Kenya nyoka nyodhi cha no gone ogi wuogi kata beni prepare nok ber ne gitemo mondo gitem players nikoro sani ere kama koro gidwa teme players ineno kora paro ni ikruok tok ber ahinya but let's hope for the best Karaganya maanga duoge hoping for the best dibero dak mane geno gene moketo to team manya miyo geno chop kare onge Ibra ananya wacho weche ariyo moko mopogre anyalo tamra gi gima tiemo wacho gi piny ma wantiere sani ok onego bed ni wawacho ni wageno kako wacho ni wa hope for the best sani onego bed ni wa do the best for the country nikech kaluwore gi kaka wan East Africa kae be oseng'ewa kaka one of the best teams manyalo timo maber koro chenro kodhi marach to nyaka wawach koro ikruok marwa nye rach nikech nye dwa tiyo gi tournament manye wadhi goyo oko ni mondo mi wayudgo ma jatugo ma wadhi tugo go lakini ntiere gimotimre inya replace gi jatugo moro koro yudo ka time no onge tarik bendo sechopo mar tournament koro nyaka watimango nyaka wa deliver ne jopiny koro ka office manyien mantiere ni nye ginene osetimre makosa nyo osetimre matin koro onego bed ni wang'iyo kaka team dhi timango dhi perform full support onego migi ka coach wacho no dwaro TM ne mamiye huru kiko coach wacho no dwaro TM tidhi omone Nyang coach wacho no dwaro Nyang tidhi omone Ibra iwinjo koro wamiye office mantiere no nikech be gini osebudho sama tournament maduong' bila ni nitiere area ing'eno dhi kelo weche biashara mang'eny mopogre kendo kuonde mopogre koro nego bed ni wasiro jogi mondo mi seche ma players wadhi e pap gidhiyo ka gin fully focused mondo mi gitimango gi goal results ma jopiny dwaro Rokamana ahinya iwacho ni kama gintiere kar kae Nyang dipo ni pod waloso weche mag hoping for the best kama wantiere kar kae isayo mokwongo technical bench mano kuom luongo jogi manodhi e piny mar Tanzania ke wacho lwasi nok ni kare mano mar gocho e kin gik mamoko to kata kamano jema liekore ne piny Kenya bedo ka mana Harambee Stars ne bedo ko tugo mar osiep e kin giko piny mar Nigeria pacho ka moteme geche tuke go mago mag CHAN 2024 ikruok kachel koda ka tugo kod timbe mamoko mondo mi orang kama
piny Kenya ntiere wach kanyo gitugo kod Legends mago mag Sharks mo ng'ato penj kara jo Sharks gi modhi kocha ber kara kae kama gintiere dipo ni ang'o ma ng'ato nyalo luoro ke samoro wacho ni ok idani jogo ong'e weakness mari kinde ma ikori ka odong' mana gi ndalo matin apar to tuke makama gichakre. Weche ariyo ing'eni kata kaka kidwa mondo ji ong'e weakness mari inyalo bedo gi closed door. Onge gima ne mono coach luonga tim moro nono to gidhi Kasarani to gilorore kata Nyayo kata mana Ulinzi to giwacho ni walorore ka to gitiegore kigin to ging'eyo kaka gitimo. Mano machiel. Namba ariyo, gima ok anyal yiego ni wayweyo timwa dhi tugo gima iluongo ni substandard grounds nikech ing'eni sama ground rach pap rach to kata hinyruok nyalo bedi. Iparo kaka samoro kaka pak mar Thika osenyuolo jotugo mang'eny mang'eny. Koro dhi Karatu koso Karatu Tanzania. Kata ka natemo Google pauno picha maneno no ken picha makare. Koro tamruok tugo mpira no an owuon kian asire ya no kang makare mane tek. Yes, nikech ok wanyal kawo jotugo nwa risk nikech koro nyaka watugi. To gima ne onyinwa timo kata kane pok wadhi Tanzania en ni nwa loso friendlies moko kata pachoka kata Uganda kata mana Zambia gini nwa loso friendly moko to watong'owa to watiegore. Chieng' kache no kanwa dhi nyaka Morocco mwatugo Morocco kucho. Koro gima ne mono tiegruok gi time moko ne onge. Koro e yor tiegruok ka wabedo gi ng'ikruok kaka piny. Lakini dhi nindo kuonde magalagala nikech ng'en jatugo bende kon nindo kochiewo ka wiye ler to bende omiyi 100%. To kon nindo chiewo ka ng'ede ne rame oko ni maber to bende nitie kaka affect performance mare. Koro magi manyaka ong'e mpira masani. Koro tamruok no an ok ane rachne. To kuma rachna ni nok wachak watimo replacement. What was the alternative? Mondo wayude teams moko ariyo adek watong'owa watiegre godo. Kech ka wan gi squad mar players 25 onge rach ka first half itiega apaka achiel, second half iketo apaka achiel machielo. Mano bo miyo wakonyo gi ikruok maber. Koro aparo ni mane kuma rach manyalo miyo igene. To kwadok chien matin players ma wan go sani nyawinjo ka Austin wuoyo nyawacho ni nitiere magisetugo mabe ging'ere ang'owa e tielo. Koro wanyalo segi ahinya e yor ikruok to bende nitiere kaka gimegi twang'owa gi jipanga. Gima duong' en ni sama watimo selection wayier players mawinjore tielo. Nyang'ana ne make kanyo ni mara datang'o ni picha en picha mano mar squad ma wacho ni squad mar CHAN 2024 mano mar Kenya karkara ngini picha ntayo serange ntiere mago ma wuok e klepe mano ma pacho kachiel ino kanyo kama opangie squad mar Harambee Stars wote kanyo kod Benny McCarthy ntiere Police FC wacho mago e champions nika kod jotugo mano moting'o kata Brian Musa ntiere Abudo Omar mabende ni captain mano mar team ni mar CHAN 2024 Daniel Sakari ntiere karkanyo Marvin Abwire kod Mohamed Bajaber mano kama ntiere karkacha giduto kama gintiere ken assistant mare mara Abudo Omar bende pode manager police Sakari kama ntiere kachiel kamirango gi ka jotugo gi giwinjore tielo kata nyang'eni focus machielo dhi biro ka warango player monyalo focus on ahinya sama walose ni debe ni en ng'a mabere no dani mondo mwarang kar kae nitiere jatugo mano machielo kanyo mano mar Ryan Ogam kama Ryan Ogam nitiere chang'eni mano picha machielo mapod nitiere mano picha mano nyarango kanyo bang'e kata bang'e ne position mare ma nitiere collab moyudo en ng'ama osebedo sulu ero picha no waseyude kachiel club mare masani Tusker season mokalo ni morumo wuok kata gi gonde 15 to kanyo ne nigi injury kata kutieko season mare TM jok moluongi moyudo thuolo mar donjo e collab mano mar Benny McCarthy kirango attack kendo mid kama gintie defense kod goal kama gintiere kanyo ang'o mumori ahinya selection makawone chenro ni ndani mondo warang mana jok manyalo bedo gi thuolo mar loyo mamalo ahinya to wacho ni kawuono ang' warang'ane Ogam. Erokamano Nyakleo. An gima mora mokwongo aneno midfield aneno Brian Musa mano kijanda mane agocho go nini nakele youth team Gor Mahia to sani ene Kenya Police
wan gi Alpha Onyango, mano kijanda be youth team, mano be pod Gor Mahia. To aneno ka ntiere Austin, mano mano kijand Gor Mahia, to wan gi Stanley. Mano manyiso ni midfield Gor dhi kiwinjo ka Austin owacho ni jogi ging'e tielo. Matiende midfield kanyo aparo ni onge problem. System gi philosophy ma Gor Mahia ni kanyo gidhi kete kanyo. Ting'e ni Gor nyo bedo namba 2. But Kleu ntiere gimoro kama kara ma wuod Kasbunga wacho ni wadwa yudo pap ma substandard. To na penjora ni to Kenya ka wagocho Machakos mwatiek league wago games chieng madhe law 30 gi wiye Machakos e paucha dibed ni ma Tanzania rach moloyo ma Machakos. Mano ne penjo mapenjora sana ka winjo ka wuod Kasunga wacho ni paucha substandard. Ti yudo duoko. Duoko the same thing ma Obango Bala be nyonyisa head of delegation obonyisa mana the same thing ma wuod Kasunga to ka yudo duoko en opimo na gi nyilima makorwa kocha. Kodi nyawinjo kilipime gi Machakos ke. Duoko. Yes. Wabie duoko. Wagoyo tournament, ok wago league. League wagoyo over 8 months. Tournament en gi dwe achiel. Sama player ohinyore, player no wuok tournament. League ng'ato jahinyore to kao jumbe 3 kata 4 to twang'owa to duogo. To payo mag league bende kinyo tournament wagoyo African level, wagoyo class man malo moloyo league mane adier mantie. Koro wan malo. Cleo, aparo ni nyokwan ready. Nyokwan ready nikech gini noko wachnegi kawuono to kiny giwuok. Gini no wach mapema maparo ni ntiere jok manodhi mokwongo kaka head of delegation gineno pewe midhi tugie games go magiduogo magiwacho ni kare. Koro kanye gichako gidok mar ariyo kendo chako bedo ni pap ok ni sawa. Pap ok ni sawa ok wanyal tamre. Ginyalo wacho niya manyno uro hotel kama chielo mondo manyno uro pap moro. Nkeche wan ready wadwa go gin. But being that ni nyoro ging'iyo gik mang'eny ne giwacho ni koro wan we uru wadog wadhi watimang wadhi wa prepare. But mano ko ikore Ibra. Arambe Stars no ko ikore. Jotugo koso management no ko ikore. Jotugo nyen ready. Keche king'iyo adiera kaka asewuoyo gi players ariyo adek kanyo ma nyo travel to giwacho ni pap ne gineno okorach kamano ndiyo lakini standard ma kain standard mamalo nyodo manye ni gimoro mondo gigo friendly mondo gine gin giwegi gine kaka gin. Kora paro ni management tuwe manyok ni ready. Management ka ngene kede bele gimano angene tulo mar penjo wach mar management mondo sani dhi nyime tie. Erokamano Kleo. Koro ka pok atieko wacho korka striking. Kleo osebedo gi problem mar striking to is not even Kenya as alone. Ineno kata na EPL striker achiel ji dwa manye timbe dwa manye kata par. Mano en problem mosebedo e Kenya ka nikech after Oliech wabedo golunga matin but ng'ama ng'eyo ni after Oliech pok wabedo gi striker manyalo golo wachuodho. Magina mana karaka but striker maber ila mar Dennis Oliech pok wayudo. But all in all chuno nyak wadhi mbele. Aparo ni it's Ogam nyoche ber minono 15 goals madine be ni onge injury aparo do ka golden boot. Is a very good poacher. Then ne wan gi ng'ane ne wan gi Suma maja Kakamega nini homeboys. Unfortunate obendo dhi oko odhi Zambia wachako bedo gosoro ne upcoming. Koro an Kleo kind nya paroga ni wan gi players moko mane under 20 mane beyo sana to kaneno kata ka irango gi wang' maber. Aparo ni mane yo maber mar include gi but aparo ni pressure be mantiere en ni gini biro dala mana kaka wuod Kasungo wacho ni final match bigo ka to nego be ni twagoye kaka fourth All African Games kan wagoyo final nwagoye gi Egypt ka Ariel Love final molo nu jobe final to un host. Kora paro ni mano kora paro ni korka striking pod en tich matek manani ni godo McCarthy podo manyo striker. Koro mane mo wacho ni kamiwinjo kata ka baba yao wacho kata wuod Kasungo wacho no warango alternative ground. To gini onego bedni sama kata nya an gadie ni Obango Bala kaka nini ang'eni nyo kwongo telo jony mano timo inspection apa nyo kwongo telo okapar ni ka koro Gor Mahia miyudo ka dhi oko tiyudo ka nitiere ng'ama osetelo rango ground idwa nyisa ni FKF
nyo onge ng'ama gioro moserango gigi duto te. Gigi giyudo mana kaka gisechopo. Mano nitie lack of nini kanyo, nitiere buru moro kanyo mantiere e management ni. Nitiere ng'at mok ti tije is either upande ok en technical. En man office management nikech ikuongi oro ji marang ni pauno bende en up to the standard. Hotel mwadhiye ni kecho bende no pimo na hotel mwadhiye no ni gin otende moko maniniga, lakini donge nyogi kuongerang kuso nyogi oro ng'ato gin gidhi adhi onge kinyalo wuok ka Cleo ni wuok gi team idhi Tanzania ma pok ioro ng'ato dhi orango hotel, pok ioro ng'ato dhi orango surface mar ground, pok irango gigi tuon ni unudonjo gi ndege tucho motel. It's very unfortunate. Mateni ng'ato nindo kamoro. To giduogo gi bas. Ng'ato nindo kanyo. Ageni poka chopo kama dhi kawe achiel. To wach management okada ni mondo mi walosani kapoka kawo yueyo. Lakini pode waduogo kode bang' yo madhi kawo koro mokata sa ng'wen. Kum collab mantiere kar ka Gor Mahia bende oyudo jogi kar ka achiel kachiel. No kanyo nitiere Sylvester Owino nitiere kar kanyo, kirango kamachielo Alpha nitiere kar ka, Austin Odhiambo nitiere kar ka. Omija Alphonse Omija nitiere kar ka. Kamirango gi achiel kachiel. Kogalo obedo fida kachiel koda ka police. Thuolo mag klepe mamoko e league makar kaka magintiere nikech moko nyalo wacho adier nodedo tugo moro maber makati noselero ni jok ma waluongo gi jok ma wasemonitor wasetimo gi scouting to magi jok ma feel ni dhi miyo results madwarore, jok ma kwedo makati kuom selection mar sani. Ingeni mokwongo puoch pak ne Gor kuom golo players mang'eny. In fact kwa beda ariyo Mwasai wan jaberio mono 22% of the team. To makati ni kare ji nyaka pog walo mar fans to gi mpira migoyo. Mpira modhi goyo chan ka wacho gi kisungu en mental. King'iyo jotuk Gor gi jotuk police magi jomose gocho e class mamalo, gise gocho kang' mamalo kata mana higa mokalo chaka nwa goyo kod gi CAF kata bed nwa goyo dichiel adiriyo. Magi players mose gocho kang' mamalo. Koro miyo ing'iyo ni to be jo players gi nigi ni mental strength manyalo dhi gocho e big stage. Nitiere players ma kona na umbi madhano to mpich git mang'o mpich gi lal. To mpira ni kwa ng'iyo kata king'iyo mpich mane kejo go mugi ka kwa goyo Nyayo pap no pong. Kasarani dhano dhi pong. Samoro donjo pap no kende dhi miyo obwogi makata go mpira to ng'o dhi chande. Omiyo sambika jatugo ki jatugo ni bose bedo gi experience, bose tugo oko kata zut mpich madongo ma onyalo withstand pressure mar go mpira. Mar ariyo Gor nyobet namba ariyo. Gor nyobet beda gi weche ne matino tindo manyo miyo ko kawo ko league. Mamago ok nyis jotugo richo. King'iyo shida manyo Gor nigo ne en jo office. Koro miyo jotuk Gor beyo. Kendo jotugo luonga beach go gi jotugo manyalo loko pap. Kikawo jotugo ariyo ma Gor iketo defense tiketo midfield ji adek. Pauno iloko te. Nikech koro i control defense ti control mid. Transition madhi striking ok bi chandi ahinya. Kikawo police jotugo beach ichaki keto kanyo kata keto machaga 4 jogo ng'ere tielo gisetugo pamoja mpite 30+. Omiyo kako luong jotugo go en gane gimichaki penja kuom clubs mamoko en challenge ne clubs mamoko ni weuru ing'eni nitiere clubs wacho ni wan kwasego go police to watiko mpira nyaka koro wuoge gino mondo chak loso players manyalo tugo ne national team. Ingi jotugo clubs kaka Bidco kia moko ba kaka nyingi Talanta gin kachacha to onge jatugo manyalo to ng'owa manyalo luongi. Koro miyo Gor, Tusker gi police emogolo bulk of team man kae to gi bandari mogolo jotugo ariyo. Koro iro ni jok mani malo Gor mabeyo nikech thothne players gi gimose nyiso consistency mag ginyalo goyo mpira at level midwaro. Mogik on management nitiere weche adek ka. Federation nitiere ka. Federation nyaka koro ket iluongo ni feeder. Nyaka oket misingi mar ensure ni national teams te nigi proper management. Nikech gini ka in federation ing'iyo gik mang'eny. Ka in president mar federation ing'iyo league, ing'iyo cup, ing'iyo competitions, ing'iyo weche mang'eny. Nyaka iket a team ma is trusted mong'eyo tich matimo mang'iyo management from training to matches to everything. Koro jok miketi tiendi ka nyaka be jok mong'eyo gima gitimo. Sama iketo jok makia gima gitimo
e kiwinjo ni ji dhi Tanzania to duogo gi bas kamano. Openye kaya ni you'll be going by road, eh? Yeah. En sangun sana Ibrahim mondo mi akawi masana duoka mondo mi achako diki mi aparo kotonde kod management mano mag weche gi mag tuke achiel kachiel kama gisebedo ka gintiere kae ka gitayo adhula ma pacho kae. Wan ka kawarango CHAN 2024 ni to odhi chalo nade kinde mwayudo thuolo ma duogo ka bang' yweyo ni aduogo ka kod paro bende mawuok e kaunti ma Siaya, Kisumu, Homa Bay kod mano ma Migori. Ma Nairobi ka an gi jolony e studio kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako rini kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gineni to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana Ramogi TV.
Machiegni kendo nyakora moge jwang chenro en mar mbakoro mwadhi nyime ka kod twak ka warango ikruok ne tuke mag CHAN 2024 wan ka kod welo mabinono godo ka jolonyo weche mag tuke Ibraba Bayao nitiere kata ka Abraham Odero kachiel koda ka Duncan Odero Onyango bano nyang nitiere kata ka achiel koda TM Willis Odembe mabinono godo weche mag tuke ka nitiere kata ka machiegni tielo ni mar ariyo ka warange achiel kachiel an ka kod wendo mabeda da kunika mondo mi wachak mana kod tielo mar ariyo Ibra kaminya range achiel kachiel waseyudo kan jok monego bed ni warango ne omipe karo ket nyong'ong kuomgi tuke mag CHAN madhi biro kar kae to kata ka wantiere tugo ka attacking marwa gi defense Harambee Stars ose bedo kiwacho ni concentration ma lose ga dakika mogik nyabero ni se kata ng'ato 1-0 uduogo go 10 minutes ka ugo ikatare kata ugo kodi draw team mano kipar ni nyago go draw mano kanyo no temore ka kana kata yudo goal era mana chiel kende kano gocho koda South Sudan tuke achiel ko friendlies gi qualifiers ma mabida subedo go Kasarani kamara ke karaka target man maro bed nga ainya mar makati kocho mocha mokongo yena duoki chien matin iwacho ni player monego bed ni wang'e ahinya CHAN ne iwuoye wachna ni Ogam mokwongo wanyalo duoko ne coach mare poch gi pak nikech an kaka ng'eyo Ogam ne en midfielder Ogam no ken striker koro bedo ni coach no convert e season no mobedo striker motimo maber nyiso wani nitiere yo ma wanyalo luwo mondo mi watim ang'o wabed yudo strikers ma wadwaro go e season ka season kaka wadware koro players ma kaki wuoye cha forward marwa kuma wadhi ng'iyo ahinya aparo ni en Ogam no gi Bajaber nikech king'iyo maber wuon kochakre defense mana kaka Nyang'o wacho cha defense waber midfield waber koro jowa mambele gi motimo ang'o emo tieknwa tich mapema king'iyo wan kacha gi Alpha wan kacha gi Austin wan kacha gi Stano mago ji temo ng'eyo gima gisekale coaches mopogore local coaches kod foreign coaches kora paro ni philosophy ma idwaro kacha okapar ka opogore ahinya gi makathi nyalo dwaro koro forwards wadhi bedo gi tich mayot sana nikech be king'iyo maber won aparo ni mano be the best midfielder ma wan go sani in the country kaluwe gi Alpha no ben kijana monego bed ni ng'iyo sani ahinya nikech aparo ni odong' mana gi higa achiel season mwachako ni to be wuoka koro kaluwore gi ikruok ma wan go sani an kipenya tang'eyo ni mbele wadhi timo maber nikech in kacha gi strikers mosetimo ang'o moseprove nwa e league manyocho kalo no koro kwadhi bedo gi tich matek ahinya to chak wuoye wach mar ni ka wayudo gol achiel to iwite mapiyo aparo ni gini osebedo ka chando be coaches mang'eny ok kata ni Kenya kende as a whole samoro nyalo yudo kata timbe maoko kucha ka en gani gini en ga mar jatugo iluongo ni team spirit to kanitiere few players ma yudo ka TM Nyang Ibra ne ng'iyo ni Austin ema kawuono nyalo ting'owa ta waseyudo bao tiduogi yudo ka nitiere gimoro matimre pap kata ka ni jatugo moro ohinyore to en eming'ie koro yudo ka team spirit cha duogo piny koro gino hinyowa seriously ma onego bed ni gino itemo ng'iye rang'iny moro mamalo mondo mi going forward kik wabed gi ni wasekawo lead tiyudo ka last minute kendo wa concede kendo nolowa ama wago draw koro en ga wach moro malich ahinya nikech team spirit cha ko onge completely to aparo ni obedo ga matek makata samoro ka in dakika 70 to pod in 1-0 cha i lose concentration matini tiduogi yudo no ogoi kata 2-1 koro mano en gimoro monego bed ni wang'iyo kabisa ok onego bed ni wabedo gi favorite in fact onego bed ni jotugo te gin gi aminiana to gikawo team gikete gokgi gite koro onge ni ka Austin ni piny to gibe gin piny onge ni Ogam ni piny Bajaber ni piny onego bed ni sama Bajaber no ni piny no ene mowuok kanyo mokawo team okete toke makoro kata da golo tamre mbele kacha to yudo ka defender modhi molonwa game
owuok kanyo ka wan gi gine 3 points. Koro mage monego bed ni wang'iyo. TM Willis Odembe saga wache kar ka ng'eni ok idhi inya nuwe kata kendo kae. Wacho ni ka Austin ni piny team teni ga piny. Omiye national responsibility. Kendo koro sani gibedo koting'o otugo ne flag gi badge mano mar piny Kenya mar Harambee Stars. Obed nade karka nikech eme nosewacho ni ero nitie press machielo manochiwo mana Joko Galo bende oketo e mbui mare kachiel kachiel kowacho ni season obedo maber ahinya ka die challenges mantiere management rango kaka gintie to gin to korka korgi ne gitemo magitieko kacha namba 2 kama gintiere. Austin karka ka ne modhi bedo point man e midfield mano mar Harambee Stars. Oseno kano gocho kinde mokalo kata tuke mosebedo kantiere mag international gi kaka osebedo ka perform e makare. Ka en piny pod team dhi bedo piny to ting'e nade kodhi piny. Gima nyaka wayiere ni ineno piny ka piny kata ndalo mane Spain chendo ni yudo ka players mang'eny ne wuok e Barcelona. To ndalo mane Kenya be chendo makata ineno ka wagoyo All African Games ma osebedo kwa chendo ni yudo ka gor seche moko nyalo produce kata na 9 players IGFC matiende ni sama ng'ato wacho ni Kenya Police gi gor en mago timbe ma top 2 teams mabeyo to pile ka pile ber kiketo gor bedo ga kaka nguzo mar ginene en ga nguzo mar team all the time to watimo ga maber kadhi korka Austin Cleo kata kirango sani Kenya ka kata kirango player players wetene uketo ni kuomgi gin players ariyo wan gi Austin to wan gi Bajaber matiende ni mage players makata coach kata technical bench kata jo Kenya as a whole fans rango nikech miwinjo kaka Ibro wacho ni kapo ni player kuro kaka sani ng'ato kaka Austin kata Bajaber ohinyore Ibro neno ka spirit mar team dhi dok piny unless game mokwongo gi lo Ibro no ka spirit malo matiende ni Austin kata ka nyirango ka league nyewewa ka Austin nyoni piny ineno ka to every time ma Austin ni piny team bende dok piny matiende team spirit nitiere ng'ata achiel e team manyalo ignite spirit ma team wacho ni wajama kata kuwuoyo to wani wajama tunaweza tiyudo ka team te ni malo kora paro ni mago gin gik manyaka wani ni Austin wa Jaber sani they are players to watch nikech kendo Jaber biyudo ni seche moko game ni kende monyalo go nikech Tanzania bano ka joka dware but ka ginyalo konyowa gima nyalo konyo ka ginyalo konyowa mwachopie final to nyalo bedo maber nikech sani koro is not about management. It's about you as a player. Ang'o midwa timo? Ma en kar uso, odwa uso rebe mondo dhi kata pinje kaka Europe. Ineno to this time magi nyalo time gimo. Koro kata be ni nitiere gik matindo tindo ma management osetimo. Ino kirang, nitiere gik matindo ma technical bench osetimo. Imano kirang. Gidhi kaja ka ng'i maber ni wadwaro nwachope final. Yeah. Ai, ero kama naenda makwaro konyo na Pat Josiaya. Samo ntiere kachiel ya famora Steve B kono duolgi wawinji gato bongo duogi twak. Bedo gumor malasha inya. Watumo musko mano wawito duon go mano mawuok Siaya wamedo lose chiel ka to bang'e ng'ene waduogo kod duon gi makare mano kama bedo ka gi thuolo mag rango gi achiel kachiel kama wantiere kama no paro mano mag jogo mawuok e county ma Siaya. Ang'eni wan gi weche mathoth ahinya mantiere karka tanga duogo mondo mi wapenja Duncan kamorange ang'eni pod itemo los kaka wanyalo paro mago mag jodak e county ma Siaya to kama jopiny nitiere to wacho ni jopiny ochope pap nyaka sani campaign mora mosechaki mantie manyalo kelo ji obi e pap koso girangeyo machal nade mana ng'eni penjo maduong' go iri kanyo ang'i make kendo ang'i kaka record achiel kachiel Siaya oseikore wawinjane ma Siaya ni koro sani nyakoro moge Matthew Sadala wan jodak ma Siaya ka gima dwa timo wuoyi wa kabot tuke madwa chakre kenj kama dhi mbele kendo wan wango promotion manyalo tayo wabedo gumor malasha ahinya kaba wanyalo bet madwa bago tuke mag chan madhi chakre machiegni kendo wadwoko Nyasaye erokamano ikruok ma wan go neno ka nitie kendo ikruok nitie pap nitie
kendo jotugo bende wan kodo. Kendo mane teko wawuoyo ka wan guchir kaka wan jo Kenya, dwarwako welo mabiro te, to kendo wan kaka wan jo Kenya wan bende wabedo gumor kendo wabiro chungo mondo wandi tukego nikech gin gima koro biro kuomwa nyaka wakaw kaka girwa. Kendo wan duto te jo Kenya gujo kata mana jo counties mamoko wabed kod mor kendo wabiro rwako welo kendo warwakogi kendo gibiro tugo to wabende gibiro wen ma profit seche ma gibiro welo biro mang'eny mokwoko mabiro neno tuke kaka tuke dhi. Sama gibiro biro nitie gima gibiro wenwa ma gibiro ting'o gi uchumi ma Kenya malo. Koro mano be mor ma wan go seche ma welo biro to gibiro ting'o uchumi ma Kenya malo nikech gibiro tugo, ute nindo biro betie, jotende biro winjo maber, kata sekta mar bodaboda mar transport biro dhi maber, nyaka jo taxi be biro winjo maber. Kendo seche ma gintie no, ute ma ginindo kata kuonde ma gichiemo jok ma dhi ohelni matindo biro bet maber. Koro mi wan warwako tuke mondo bedie kata kaachiel gi gik mamoko bende madibedie mondo gik moko to obed maber. Gi nyinga iluonga ni Eric Ogola. An jadak ma Siaya kendo rawera ma Siaya. Adwa wuoyo matin about tugo mar CHAN. CHAN en tugo molosi gi African Cup of Nations. Tituge bit sani nok miwago ni wanyalo hoste between East Africa, ma en between Tanzania, Kenya kod Uganda. To bati ber nikech omiwa wan jo Kenya emodhi host African Cup of Nations. Kuom mano, ikruok osebedo makende. Nyocha waneno CS marwa mar Murkomen ka odhi e paw Nyayo. Kendo bang'e no to golo pache kowacho ni ikruok osebedo moromo. Wan gi pap miluongo ni Nyayo Stadium ma ting'o ji 60,000. To wan gi jotugo moikore maber ne tugoni. Wasebedo kendo CS marwa wacho ni orwako ji tete mowuok e Afrika mangima. Kendo free entry omigi ma visa en free entry maonge gimoro amora midhi charge ng'ata madhi donjo e Afrika. Kuom mano pap oseikore maber. Nyocha waneno president marwa be kobiro odhi e Nyayo Stadium, oneno ka ikruok osebedo makende kendo gik moko dhi maber kaka dwarore. Kuom mano ikruok ni kare kendo warwako ji ng'ata. Jopiny nigi ng'eyo maber e wi wachni nikech asebedo ka wuotho kuom jopiny ma gin jotuke, jopiny man machiegni, giwacho ni giikore kabisa ne wach mar tuke mabiro e Kenya gi. Kendo ohala biro bedo maber around Nyayo Stadium nikech jopiny, jok ma biro birogo biro boost economy marwa mar Kenya. Ng'elo Dhiambo Hawala, an jadak ma Siaya to an johala mar apiko. Tugo mar CHAN ne odhi kelo uchumi ma Kenya, odhi kelo maber. Kendo machielo en kama Kenya wadhi nwang'o dhano kuonde mopogore opogore. To kodak ute mag nindo rentals, dhano biro nwang'o kuonde mag nindo dhi boostwa. Kendo mambo mar transport, economy marwa dhi idho. To kendo Kenya oseikre makare. Tugoni for the first time ukele koro wadhi neno ber mare. Nyokora mogo joange rango gi kachiel winjo kanyo mano paro mag jodak e kaunti ma Siaya. Gin girwako wakani gibuwuok Siaya gichop nyaka Nairobi. Winjo kanyo Murkomen owacho ni Oganda obi e stadium to nyis timbe mabeyo ahinya ka warwako welo pacho kae. Erokamano Steve Biko kuom manyo jopiny e kaunti ma Siaya. Nya kanyo kama nitiere kanyo pa jodak ma Siaya isewinjo kachiel kod ka piny ma piny kanyo kapok akawo jogi nyamana dhi nyime sani. Erokamano, aparo ni awinjo kaka josiaya wuoyo kendo sentiments mag josiaya is valid. Ikruok osebedo to adwa kwanyo gi gima rawera mogik nowacho e yor ohala. CHAN miyowa thuolo mar timo ohala e yore mopogore. Jo transport, jo weche mag uso, jo njugu karanga, kamano. Miyo CHAN kelo opportunities mang'eny mopogore gi mana mpira kende. Koro iyudo ni kata ng'ato mok go mpira, kata ng'ano makia ni mpira en ang'o, yudo thuolo mar timo ohala gi mpira. Mano kama nitie weche mag ohala kotenore kod oganda donjo e stadium. Nitie kampen moro amora ma ipone sirkal osetimo koso ma dhi bedo mana drive mar jopiny. Fak wiane wili kanyo. Federation pok otimo maber
ego campaign mane adieri nikech iro sani nitie ma itimo kari adek manyo okaw momi posters 4 maringo e Twitter gi Facebook to chan kane wan jomo ikora adier no nyocha ko campaign dweche 2 mokalo wacha ko nyiso ji ni ji donjo nango ji bedo kanye kamano nikech nwang'eyo nwa dhi go chan to kata mana jumbe adek mokalo no jibini waseneno kata kizungu luongo ni short clips video clips matimo promotion mar ang'owa mar chan sani jotuko machon kaka Oliach gini no jibani no ka osetimo ang'owa osegolo clips magi ma ach jimo timo ang'owa modhiyo e chan ni neno ka ker nyodhi e pap ma nitie clip moro kanyo mosedhi viral kabisa omiyo pok wabedo gi ikruok maber e yor lando chan nitie ji mang'eny ma bende ibo iro niya ni kia ni chan chakore karang'o ok ni ok gidwa ng'eyo en ni ka gin jo Twitter kata TikTok to gi ok land kanyo yudo ni ikruok no koro onge koro an gima nara kwa federation ni juma mwadongo ni wadongi koro ndalo 2-3 to gi joma manyien wabed gi mijiengo mang'eny e lando chan ke chan kwa lando nitie joma pokono kata Harambee Stars ka tugo achiel kachiel ng'ato nyalo ya Siaya ng'ato nyalo ya Mandera obiro timo ang'owa obiro neno mpira koro miyo ikruok wa e yor lando mpira ni pok wanyaye motegno maber to sirikal bende ok kony keto gini maber nikech king'iyo sirikal seche duto te ema dhi ng'iyo stadium to ok ginyiswa weche moda winjo lando timo marketing mar mpira en ni mondo wayud revenue e ang'owa e mpira king'iyo kata sani jomo oseng'iewo ticket mar mpira ok gin dhano mang'eny to do bed pinje moko kaka modhi mbele kaka South Africa Morocco gini sani de koro ticket oserumo king'iyo ka Simba tugo gi Yanga Tanzania ndalo 3 to wigo mpira ticket mang'owa sani wang'e kata kama tickets mag chan an owuon omiya ticket namba omiya seat namba 29 akia ticket namba ni kanyo kora akia ni de wanya ng'eyo serial no ni wanje di mosetimo ang'owa moseng'eyo ticket David wang'eyo to David kosa ming'eyo ticket cha to e portal kanyo nyisi ni percentage moseng'eyo gin ang'owa gin makama mondo wang'e to ji adi mabiro e pawni kata onge mago statistics mowinjo ni itiyo godo mondo wa market godo ang'owa mpira kopo ni kuom mfano idhi godo ni loso ticket 50,000 to wan 80,000 48 odong 2,000 odong dhano boringo mondo timo ang'owa mondo ng'i modong to sani odes gi diwacho ni awana pong'iewo ticket to sire iluongo ni Fred Omondi Fred wacho ni odhi ng'iewo ticket kod odak seche 2 to mpira chakore koro iyudo ni ka onge gima nyiso ji ni ticket go dhi rumo to ok watimo ang'owa ok wabi ng'iewo ticket mogik iparo mpira mwagoyo Harambee Stars mogik Nyayo noland wa ticket no ma jomoko nodhi ong'iewe to chako duogo use kendo bei mamalo mano to koro mano nohandgi but king'iyo kaka mpira notimne marketing nolande ma kapok 2 days to ne ticket wachni oselor miyo chan ni ok ane ka wabedo gi misingi maber mar lande kaka uyuni lande mondo ji obi e mpira mogik en mpira mokwongo mar Harambee Stars wagoyo Jumapil ma onge ng'ama nie tich thoth ji mang'eny nyang'owa ni dala ose ya kanisa kamano ne en mpira mowinjo ni karomo tich abich tarik 1 ticket wachne watimo ang'owa waseloro papa osepong' thich ing'eyo kaka itimo ang'owa kaka idonjo koro miyo ok ane ka watimo lendo e yo mowinjore mondo ji opong' pap erokamano ahinya TM Willis Odembe kata biri bra mondo mi warangane ikruok otenore kod weche mag tickets nikech kae makelo ga chiedh nade nitie achudhe mantiere ka josangwenya marito uwe gate gima moko bende mikia kama wuoke kae to gate kama ji donje in Kasarani to ntiere gi mpangilio mare to ntie oganda moko man gi timbe majendeke mabende nyadwaro mana donjo stadium nono ng'eyo kanya ka gitimore kare tuke mamoko mantiere ma en tugo madhi rwako jogo mantiere Afrika mangima moqualify ni tuke machalo kamagi Kenya otimre yo machal nade mar rwako welo yo makare nosewach kajo ni oganda obed kod tim makare winjo josiaya jodalau oloso ageni kata ka gionge oyude market kama Steve Biko yudogie winjo kanya achiel kachiel paro manitiere godo oganda nigi siso mar chope papa ginya donjo yo makare mayot kendo gine kata dhula ni kod familia margi nikech mane luoro mantiega banya dhi neno opira gi wuoda be nyara nya chope pap kacha be nya chopo gi min oda pap kacha koso min oda nya chopo gi wuon pare kama gintie Cleo
Kleo gimokwongo mahinyowa sana en ni preparation marwa. Ing'e ni Kleo kata friendly kende nyalo miyo ji bi e pap. Matiende ni friendly gine very very important. Man de nyiso form mar team. Ineno kata be manu kaut. Ing'e ni kosego friendly ero giwacho ni go indoors. To gisego friend achiel. Gi Kariobangi Sharks legend. To se logi. Onge kendo ma ji ochako neno. Mano gima nyalo nego ga nyaka chuny fans ni karwa dhi neno ang'oya ka koro Kariobangi mosegoye. Ineno emomiyo ne gimiwinjo ka Nyang' to kod Ibra Baya wacho walos yet ni mar masando koro is a bit tricky nikech gise narrow the ninio gise narrow the numbers of players the squad matene squad ni koro en delicate koro kodwar friendly mora maniniga seche ka market time mane gikete friendly mondo mi oyua ji ineno gimomiyo paucha nopong' pa ma game mogik cha en ni McCarthy mano ne game mokwongo mar McCarthy as a coach. Koro ji ne ni expectation mamalo. To kirango kaka McCarthy ose performance mare pod ni piny. Koro ok mi ji moral. Koro mane momino ka friendly ne nyalo miyo ji moral makata ng'ama ni Siaya. Kaka no ka jo Siaya wawacho cha. Ne dhi ting'o gine malo. Koro aparo ni it's high time federation gichiew mondo gichak advertise gigi mondo dhano odhi e pap nikech jomoko kiwinjo ka ng'ato wacho ni wuod Kasungo wacho ni Sunday ng'ato paro ni Sunday makiny ok en Sunday makiny nyaka sani joma ng'eny unless wan kaka wan joma donjo internet wan stakeholders wan wang'eyo to ng'ama ni dala kucha ma odwa no travel ne game Harambee Stars bubro ng'eyo kiko bi weekend ne bi amoro cha ma pano kanya ni kaduogo ada jo panjo Mombasa Ibra penyo maduogo ne go karkae Masud Juma noko nego beni en squad Masud Juma yudore ka to ayo nitie ng'at moro mochiemo maber ng'ato ko wacho kumoro ni machalo easily craftiness mantiere karaka nyaka sani Masud Juma ondik kaka jatugo ma Migori Youth tok chan poro dhi bedo Migori Youth koso dhi dok kama wae owinja ne pak jodak ma Mombasa joja oko ko jogi ka to bagani thuolo manwa dhi nyime kotwak iluonga ni John Okinda ajadak Malikoni Mombasa ka to kalure gi tuke mag chan ka kubiro pawe okane koselosre mabe nikech kata wan diere machien kanyo ne wan kod tuke mag All African Games kod mag East Africa jo Mombasa ne wayudo nafas mar neno mpira to sani kata mna pap ma Mombasa kineno Mombasa Municipal pap sani en bungu ma ok inyal kata donje to ma Nairobi ka be okane ka gibe ahinya lakini Nyayo nyocha neno kolos maber koro Kasarani be ber lakini chenro to akia ka bro dhi maber nikech kata wan ema wan gi waziri Mombasa ka waziri mar tuke en ja Mombasa ma en Mburia to nyaka sani pod ok ong'e tan Mombasa ka be wanyalo gombo neno mpira go kosenade jotugo to wan go mabeyo nikech kanyo cha neno kaka Kenya Police otugo ne gitemo nyiso lokruok matin nikech kaka wan jogor motegno to police nyocha wuok from nowhere boma Okombe bang' higni mang'eny nyocha wang'e gan mpinzani marwa maduong' en Tusker to kama koro police nyo aeni aparo ni gidibedo mabeyo nikech masinani ne Sabana be kanya neno Kisikucha obe otugo maber mpira sani odonji kor gwenge to chani ng'e ni go kod jok ma idala jotugo madala koro mano bro wanyalo nyono at least step achiel ariyo coach mwayudo be okurach nikech wuod jo South African okorach ahinya nikech obende en ng'at manotugo koro kaka ne en striker kokalo kubi chando ahinya an gi nyinga iluonga ni Julius Otieno to kawuoyo wach mar chan mabiro Kenya ka an awuon neno ka Kenya to nyala host chan to mak mana ni korka jotugo to nitie to mondo mi obi onwang'e gi mabeyo nikech ibiro nwang'o ka kata coach mantiere obiro temo ni mondo balance kabinde
te lakini nitie kabine moko ma ok nyal ga tugo pira koro ibo nwang' ka bro temo no okawo ja Coast okawo ja Nyanza okawo ja Central mane ma bimiyo wan jo Kenya ok wanyal kawo gini ado kawa kata okawo jo Gor Lilo okawo kata jo Luo Lilo Gabano ibo kawo bo keto team to wanyalo kawo kombe no lakini kopo nono no kiko no akawo ye joga akawo jogi to onge gimo dhi timo pawe to ni atiere nikech pap to aparo ne size ma pap kata mituge woko kucha kod man mituge ga Kenya kae kar tugo chande to roma lakini koro maybe manyalo host jok mang'eny kaka stadium manyalo host jok mang'eny to onge to mak mana ni jok ma bende turnout to bro bedo low makata matindo mantiere go seche moko ok nyal pong' level mag tuke mag adhula to ok rach ahinya en mana ne jo Kenya to pod ok wachopo ga rang'iny maber ahinya ma automatically mano ta wacho for free no ok wadhi kawe obro dhi piny mo machielo lakini cup to ok wanyal kawe Okay, ginyinga iluonga ni Beryl Okul. Okay, anto tuke mag chano go kawuone ka winjo gi pok na winjo gi ga lakini ka gibiro wan warwako gi mokwongo tik onego bed ni pade mag Kenya ka endi obedo maber ma nyalo favor jotuke nikech wa expect jotuke koa oko to ka gibiro giyudo kaka pede kaka awach ni for example Mombasa kae pede mag jo youth richo sana iyudo ka kidwa go mpira koka ja youth golo gigolo kite e pap mama no ok ber kata matin mokwongo iluonga ni Ahero Nyando mong'ere Ilkoni ka mangima koro bol mantie masani dhi donje Kenya kae maneno kaka yawuoyo ikore maber ni an amorgo lakini aneno ka level man wantiere be ler magin wang' to nyaka wakawe gimoro amora ni sawa pap ler coach be sani wigi ler ma wan warito mani jogi to donji kata ka ginyalo donjo kiny wan sawa wan waikore jo Kenya duto te wuok oko nikech mae gima sani nyalo konyo koro miyo nyithindo masani dwaro tugo kaka sani koro aneno ka giikore ni giwuoga oko mondo mi gini wakaw nyakoro gi jwang' ka ng'ato nyami dose mar geno abila dose moro ni chiwo ofis ka higa mar 2022 dwe mar 8 jok mane Mombasa gi nigi dose mar geno maber awo duka orang geno mane mar Harambee Stars ni godo ka girango tuke gi mag CHAN nyakoro mag jo nyadede cha bocho ni ambo kia CHAN ne koko winje kawuono ka ok wuoyo kode ageni ndala jo Kisumu biro iru kamuti achiel kachiel kawe masani aduogo kae kod wenda man go de studio kikire mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ngimana mar pari gimoro amora opogore ahinya. An kode onge kuma wachalre kata matin. Awinjo kama ne en duon jaoda. Nitie en ng'ama chal nadi. Ok ochuno ni ng'ato obed machiegni kode ko mondo obed gimoro. Opogore gi pari. Kuom gimoro amora ngimane odwa ni mondo an akonye konyo. Walidh mos wawinj gima giwacho. Bi wadhi. Wan kane watimo arus. Ngimana gi mar pari nopogore ahinya. To mano ne en odiochieng' marach ahinya e ngimana. An kawinjo duond ng'ano, tawinjo ka en ng'ama rach ahinya. Ochalo mana ng'ama golo sum. Tang'o momiyo timre kama? Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani pod jaoda maduong' mondo iluw timena. nyaka e ngima masani. Onge ka jahol pesa e buchni, nabiro loso go ode.
Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tana no nyethi. Kinyo dhi nam. Wane kama ngato knie ngato nikech nambi ngima na. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit grich. Mabar kuonde mwere. Dala maka okadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my dear. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Ng'ama onge pesa wini sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Macheni kira nyakura mga juang chenren mar makoromo wadhi nyime kod chenro karaka singuni kandi e kaunti ma Kisumu, jo Kisumu City, jo Kisumu Dala. Millicent Adhiambo nyaboma nie boma ma Kisumu. Kawuono waikono apat jopiny achiel kachiel no wawinje ni to jo Kisumu ikore machal nade ne jo Chan, mano tuke Chan, mano ma 2024. Kai bagi gane mar 2025. Nito gichal nade. Millicent machiegni chenro mar makoromo bagona network gi jopiny e kaunti ma Kisumu. Ginto gikore machal nade. Poni gikore ka jo Mombasa ma wacho ni jotugo dhi okala ne kacha ne kaka piny chal. Mano be achiel kuom thuolo mogana nyalo rango. Mondo ne kaka piny bende nyalo ringo. Jo Kisumu wacho nade Millicent? Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwawuok e kar dak ma Kisumu kaendi kama nigi jogo mabende jotugo mawuok e tim mar Obunga FC kod jopiny madwa ni awinja ne pachgo teneo kod ikruok ne tuke mag Chan manonego tim higa 2024 to ne ochore nyaka igani kalure ni higa mokalo no endo ikruok malong'o ne ok otim. Gisani kaka Kenya en achiel kuom pinjego eko madhi bago tukoge oko ka opogore kod Tanzania gi Uganda. Orenwa winja ne pa jopiny to bende gineno ka piny Kenya oikore ni tuke makamago igani koso gin giwacho nang'o to bende giikore ne tournament makamano. Machiegni abo chako kodi ing'ina kamera mondo inyisa ni in kaka achiel kuom jogo ma jokanyo ma Obunga FC king'iyo tuke mag Chan manochor igani inyalo wacho ang'o? Be igani paro ni ikruok malong'o oseketi e yor alap mibiro tugi e timbe mabiro tugo kod gigo mamoko to bende jopiny nigi sironyo kod ilo ne tugo makamagi? Erokamano, an John Okelo, an team manager mar Obunga FC. Mokwongo adwa go erokamano ne President mar Kenya Daktari William Samoei Ruto gi Minister mar Sports kuom keto mikakati moromo mondo minyo wayud nafas mar participate e mpira mabiro dwe manyien. Mar ariyo en ni an gadier ni team mar Kenya dhi tiyo maber, gidhi tugo maber nikech wan gi coach ma ong'eyo gimonego tim, to kata king'iyo jotugo manyo luongo kichako gi goalkeeper Faruk Shikalo, ichako idhi e Austin Odhiambo e midfield, ichako idhi yudo Felix Odongo to gi Austin Oduor. Iyudo ka gin nyithindo matindo ma nyone gi teko seche manyigo Premier League ma Kenya ka. Omiyo an gadier ni Kenya dhi timo maber. Pewe be nyo wan go mabeyo, king'iyo Kasarani nyo los maber kabisa, Nyayo Stadium nyo los maber, to kata mne training ground machalo Kenya Police Grounds bende nyo CAF opuodho ni mpechego inyalo goye maber. Omiyo an gi geno kendo akwayo mana ni jo Kenya duto te manyalo yudo nafas mar dhi Nairobi mondo dhi support team, mok nyalo yudo nafas mondo bi oyud kaka nyalo support team ka gineno mpirago e TV. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni ni nyalo wacho ng'onyingi ng'a to e tuke mag Chan ma igani obagi Kenya ka Tanzania kod Uganda. Pati chalo nade? Be ikruok oseket moromo? Erokamano, gi nyinge iluonga ni Alex Odera. An former jatugo mar Obunga FC, an emana go defense. Mar ariyo, adwoko paro maber ma nyocha Kenya oyudo mar host Chan e pinywa ka. En ikruok makende mosetimre maber ni tugo ni dhi bedo makar nikech king'iyo facilities mosebedo ready gin okang' maber. Then yudo ka preparation marwa be ni makare. Wan kaka jopiny wagombo ni ka wanyalo be yudo nafas mar dhi kendo pong'o pap kendo shabikia timwa, wanyalo chopo okang' maber kendo nyalo konyowa. Mar ariyo, Chan ni dhi konyowa e gerruok maber nikech yudo ka
facilities mag sportings osetimre nade oseikre. Koro mana mako miloso matindo tindo especially makoro miyudo local ground kaka Obunga kuondegi Kenya losnwa kata facilities moko ma wanyalo konyore go bende wan be generation ma next wane kaka wanyalo go chan kuondegi sani yudo ka wan onge gi pewe mo wanyalo tuge kuonde dak mwadake sani gi waonge gi pewe mo wanyalo timre na ma nyithindo wanyalo kata nyithindo yowete wanyalo timre nade nyalo trene. Koro wakwayo mana sirikal gi ikruok magiloso maberno giduoge ground piny koni slums wagi mondo gilosnwa pebe kaka sani Obunga waonge gi pap ma nyithindo nyalo timre nade nyalo trene. Wan gi pap moro ma pod wan gi shida maketo e yore mang'eny. Koro wakwayo jatelo mamalo mondo timre nade okonywa obi okonywa yalo wach pa wan erokamano. Erokamano ahinya machiegni. In pachi chalo nade chagi? Nyinga en Kevin Omondi, ajadak Mobunga. An former player Mobunga. To an adwa wuoyo wi Benny McCarthy. Nachako ng'eye chon kapod ogocho Blackburn Rovers. To aparo ni an gi geno ni en coach maber. To wadwaro mana nomiye time. Ogi space moromo. Kik wabede gi Harambee Stars mane wan godo ma last time. Mane issues sama tin nitie kaka chairman ma president ma football dictate terms ne coach. Omiya coach space. McCarthy en good coach. Wadhi yudo results maber. To wabed mana patient gi McCarthy. Mogik en ni wan gi problem gi pap Mobunga. Wasisizia kabisa mondo president o intervene mondo wayud pap Mobunga back kaka nyocho duoko moro cha back because talent lal ka sani kaka nyithindo nyalo gocho onge wa struggle to jomoko nyakwa private property government land ka so akwayo ni president odonje e gini ma strong mondo wayud lobni back mondo wamed nacha talent. Erokamano. Machiegni in pachi chalo nade ikruok bentie tuke mag CHAN ma igani obagi mondo tugi Kenya, Uganda ko Tanzania? Mokwongo an nyinga Vincent Otieno. Pool ma wantie wan gi DRC Congo, wan gi Angola gi Zambia gi Morocco. Pato kwan mayota ahinya. Pato wabiro mana miyo coach time mondo mi jotugo moseluongo mondo coach maber. Kikwa keche kuma wantie ni kon kuma yota ahinya but kuma bro kwayo sirikal ni kaka wan jodak Mobunga obe wagombo ni chiemo cha kwa gol kendo nyithindo madhi goyo chiemo chelo ogo CHAN to koro gi kuma wantie gi sani pap ma wan go ni ng'ato sekao moko sekai ne en margi. Koro sirikal okonywa joromo go dhi olok ne president gino gi kizungu maber mondo miyo winji mar mondo mi okonyo mondo nyithindo chigni school but gi kuma gi goche mondo wabe chieng' achiel kaka ji kaustino dongo chano gocho Obunga kai wachako gol machielo chako dhi goch kendo mano kende wach mano kionge gi king'iyo ikruok ma igani oketi bende no ka Kenya oseikore makare. Kenya oseikore makare nikech kano be negno bedo last year but bedo this year neno ka gin maber ahinya oselose bagiseikre coach bende wan go sawa kech ne former Manchester United player but we wamiye time jotugo bende wamiye time mondo mi ogoch maber. Machiegni ni nyalo wacho kaka japiny bende no ka jopiny oikore ne tournament ma kamae ma igani ikruok oketi ma idhi ne ni otuge chakre dwe manyien chagini. Gi nyinga iluonga Jackton Odhiambo, an jadak ma Kisumu ka kendo ahero mpira na goyo mpira. Gima nyalo wacho kaluwore kod mpira madhi gore mar CHAN mano nego bed 2024 to nochor nikech ng'ikruok mar uwanja ne pok olosore maber. Aparo ni kuom an awuon en an gi to mabedo godo chalo kama. Nyo nitie mpira moro nyo nego bed ni nyo igoyo Tanzania to wane yudo report ni jogo the squad manodhi kanyo no cancel the trip magiduogo. Onge clarification mosemi jopiny mondo bed gi geno ni to ang'o manokelo mondo me giwe mpira cha ka gibiro mondo giikre ne CHAN. So kuom an awuon aparo ni maybe a ministry mar sport ok osebedo gi ikruok maber to bende ok giseiko korka sana korka football fraternity kae. Aparo ni problem nitie nikech king'iyo gima timre athletic kocha to gi gima timre football ok osebedo maber. Koro yudo ka coach mobiro bedo frustrated maybe samoro financial support onge aito gi jotelo manitie kanyo maybe larruok moro nitie. So an kuom an awuon aneno ni maybe seche moko problem nyalo dhi beto. Ta akwayo sirikal ni mondo giket maine wach mar mpira mana kaka ng'wech bende gikete maino mondo mi talent manitie e locals kae nikech kaka mpira midhi go mar CHAN dhi miyo Kenyan opportunity and young players mondo mi onegi gi pinje maoko mondo mi seche makoro kawgi kata gi timbe maoko sama giyudo pesa kucha giduogo to gi invest ang'o e piny. So japiny bro neno ber mar mpira no
japiny bro neno teko manitie mpira. Koro mane gima kwayo sirikal mondo mi otim. Ero kamano. Erokamano ahinya kwatieko kod mana piny acha wacho ang'o e weche mag tuke chan? Gima nyacho e weche mag chan wacho ni wamor gi tuke mokelnwa e Kenya ka. Odhi miyo wayudo welo mang'eny, tourist dhi kelonwa pesa, to odhi miyo thuolo mar expose our talent ne nyithiwa sana kuma wuoye ni en Obunga. And wamor ni jotukwa moko sani oluonge Harambee Stars ma wan kaka jo Obunga wadhi mor ka waneno ka nyithindwa tugo kanyo. Mana kamano Cleophas, mane paro mag moko kuom jotugo kaachiel kod jopiny mawuok Obunga kaendi e kaunti ma Kisumu, kendo paro mag golo mopogore opogore kotenore kod wach chakruok mar tuke mag chan ma bende owinjore itugo chakre dwe mar 8 higani endi. Tukego eko mong'ere kaka African Nation Champions. Ka ionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma kawuono motenore kod ikruok tuke chan ma higa 2024 mitugo higani. Cleophas an kuomi. Agoni erokamano Millicent Adhiambo, erokamano kuom bedo gi twak gi jomtaa mago jo Obunga mangima kama gintie kanyachiel kachiel nyakoro mogi jwang'. Kendo kama mantiere kar ka jo Obunga oseloso mowacho ni ondik barua ne jatend piny omany kaka ichopone, owach ni wan maber. Bin koro an kochopo kar ka wan gi Duncan Nyang ka to koro ene mokawa utnute dongo debero wacho ni wan kod Dan e studio ka koro kawa achiel kachiel to tere ka bonego bed ni ochope wijo kanyo pat jopiny kama gintiere ting' ma sirkal ntiere godo neno ne diere oland tuke gi yo makare, jopiny ochopo kendo tuke obedo yo moro makare kod ikruok moro malong'o manya wacho ne diere. Sani piny Kenya osego okang' e weche mag adhula, rwako welo kod neno opira e ngadhu moro machielo man malo. Ibra Yena awach ma keche aparo ni serikal osetimo matin kaluwore gi kaka wasenene. Iyudo ka nyarwa man Mombasa kanyo okong'eyo ni gimomiyo en ong'eyo chan ni okel chan kawuono. Koro iyudo ka Ministry of Sports gi Federation nyok odonje gini ahinya mondo mi aparo nye gikawa gini kamargi nyok gi dwa ni gi involve funds ahinya nikech ne ben gi dwaro involve funds gini ned gi chako wacho wach ne dwe achiel mokalo kata kane bed ni wawach ni resources onge 3 weeks to nen gima ber embui ka endigo ni lando gini kabisa un koni kokelnu go ka ulande kabisa. Koro yudo ka nye effort margi nye tin sana e wach mar chan. Koro mano nye nyisi ni nyok waikre yo moro makare kowuok e ofis mamalo. Mar ariyo iwacho ipenja wache Masud to onego wabedie serious matin kaka e piny Kenya nikech sama koro ing'eni sani piny ochiew to kidwa temo tactics moko manitimo ga chon ka to piny ochiew gi nyithiwa masani gi okapar ni gidhi tiyo yo makare. Kelo Masud ok en paro marach to nonego bed ni kele mapema. Wang'eyo ni Masud nyose train gi team en gi team to en gi team malokol. Okurit nyaka dakika mogik to udwa loko ng'ato dwa loko wadgi hotel kae kori wuondo wano sign kamoro an gadien kata king'iyo portal to ibo yudo ni date manyo kete portal nyisi ni ntiere gi manyo dhi mbele. Iwinjo? Koro wayia ni kanye gini oloki yoko nikech iyudo ka nyewan gi players wa moko mabe former players wa nye train gi national team lakini being that ni ne poko kaugi nye fans ogo koko to ginye gi amwa magi take side gi wuok. Koro iyudo ka jok manyo bire mudho gi manye onge ler gi dakika mogik nikech ne bed no negi to ng'e maber wuon gi nan attached ne dwago koko e mbui kanyo manye do chopo ni federation ntiere gi maned gitimo. Koro iyudo ka magi gin gik moko manya chon ahinya nikech wawe ng'iyo iwa ahinya wang'i nyaka maendeleo madhi timre bang' mano nikech ka koro achuno ma Masudo donjo nyathi mane dwa golo koke samimiye collapse cha odwa golo koke to neno ka iduoke adier tichaki luongo ng'at manyo ko train gi team throughout kele gotieno en igole te ng'eno sebedo gi team. Koro mano temo nyiso picha mane watimuru gik moko professional in a way that ma in kata in sama in kiny yonge kleo yonge kanyo ting'eyo ni se set standard ma standard madhano nego bed ni luwo.
koro mano tuwe gi mano nego bed ni gitimo, giket ji e ler, giket ni magi players te manyo train, gi sambaza wach ni chan idhi go karang'o, mondo mi ji pi kaka piny Kenya, mondo mi wa move forward. Erokamano Ibra, adana ka wach mare mugi kasodo, ang'e ng'ayo paro bende kawuok kuom jotwak mosebedo kodware okinyi ma kawuono. Inene yo machal nade piny Kenya, geno mane mubed godo korakore kod jogi duto, mokwongo e group ma intiere kacha ma waserango tuke machako chieng' Jumapil mano mar tarik 3, en gi thuolo mar kalo group stage? Aparo ni timbe ma wan godo e group stage, mokwongo aparo ni tim kaka DRC Congo wasegocho go wang'egi, Angola wasegocho go wang'eyogi, koro onego bed ni wamedo mana ndhadhu e squad. Koro ka ndhadhu no nitie tan gadier ni group stage to wadhi kalo, nikech king'iyo quality ma wan go e midfield kacha, an gadier ni strikers wadhi timo maber. Mano dhi miyo thuolo mar mondo mi wakal group stage. Erokamano ahinya. Duncan, antiere karka mana penjo mar Masud Chapodi amada penjo ka, dipo ni nitiere jok ma iwacho ni gin ga blue eyed boys, nyithindo moko mideo wang'gi ahinya bende kama gintiere, dipo ni Masud e case en point mwanyalo rango sani achiel kachiel, nikech sewacho ni sano ndikore gi jo Migori Youth. Jo Migori Youth ok apar kata kaseno picha ne achiel kata kotugo kodgi kata kotrain kodgi, ero ka dipo ni new signing oselande kata kure, pok wawinje kumoro amora kama intie. To sano okonwa ni intiere kama nikech mondo tugno bedi, wadhi no tok chan ka wuok Migori Youth ibed mano gi wach mare mogik watieko. Erokamano. Masud en wuod ofis machon, ofis masani en wuod ng'at manie ofis, nikech weche ariyo. Namba achiel, kane wadwaro jotugo maya National Super League, nitie nyithindo manyo tugo maber manyo nyakawo. Mar ariyo, Masud obiro mondo obed e chiro, mondo ka chan rumo to yudne chiro oko. Koro en gima rach ni wanyalo kawo thuolo madwa miyo nyithindo mapod tindo, wamiyo jodongo mandalo gi mpira timang'owa rumo. So ok en picha maber. Omiyo kata nyithindo matugo ni kare onge tiene mona tima tek, nikech kata tima tek to nitie joma pod ibotimo ang'owa ibo luongi. Koro kar kanyo federation nyaka ng'i ahinya. Ok wanyal kawo nyithindo jok ma kata kotugo an ake ji mane otugo mogik, to ipo mano osekete Migori Youth be kata kubedo vel bende onge, ino nyisa ni ang'owa ni en kanyo. Koro ok en picha maber, to bende omayo jotugo ma genuine motivation mar ang'owa mar tiyo matek mondo gimbo luongi national team. Geno ma piny Kenya ne godo? Wan gi geno. King'iyo ka keto squad, wan gi teams beach. At least ariyo moko walale godo, achiel wago e draw. To kaka wan home team, mago nyaka wabede gi teko moro mondo kaka wan host wabede gi teko moro. Ka waikore maber to watimo proper squad selection, onge gima mono wadhiyo e next stage. Erokamano ahinya. Tia man kuomi ing'we ma dakika achiel gi nus to alora koro kachuth. Wach ma ikotere kod wach mar Masud no kod geno ma piny Kenya obed go. Erokamano Nyakleo. Okay, an da support Masud. Nikech ne irango ni osebedo kanyo, kata kirango pinje ma ok yudo ka nitiere veterans miketo mondo guide this young talent. But penjo wani nyocho tugo kanye, nikech joka kata kineno kikawogi ndalo moko naneno ka jo Nigeria odogo kawo player moro manogocho mabor chon magiduogo kele, lakini gikele kaluwore nogochoga. Koro ing'eni is very unfortunate ni wacho ni Masud nogocho ne Migori Youth to pok wanene. Koro mana kaka osiepna Wanyang' wacho ni nitiere ohala kanyo ma ok ber. Kadhi e tournament marwa, klo ing'eni wan gi ja West Africa, wan gi jo Central, to wan gi ja North. To kirango kuma mpira nitiere, ing'eni Congo ni chon iluongo ni Zaire, to wasebedo kwa gocho kode, to ndalo moko nanyisi ka ne wan gi team moro ka ni Kalamu Warriors, no ochando nyaka ogo nyaka FC ka, ne wan gi Motema Pembe, no ochando nyaka ogo omanyaka Tusker gini final ka mar gine mar Mandela Cup. Koro gin gi history. To kineno Morocco sani kanyi neno kata mna nyiro donje final, gidhi gocho gi nini AFCON, mar gidhi gocho Nigeria, manyiso ni nitiere gin timbe mapek ma ok yot. Zambia koro kineno sani nyogi ma wa players ariyo momiyo sani ok wanyal strikers ariyo, wan gi Suma to wan gi ginani Gusoro, one of the top scorers. I think they were joined. Koitimo Gamo, Soro and nani Suma gigidhi Zambia. Mati nitie some seriousness
in that league. Even though ni league do kore kawo joma oko, lakini kirango Zambia gimpangilio magi ineno ka ni malo. Koro akia kama wadhi kale, but anang na wach mana kama dokecha ni wekwa ni gimna hayo maber nikech preparation marwa ni piny Cleo, kata kineno kaka jo aneno yuak, preparation ni piny kabisa ma ema dhi hinyowa, but let's hope for the best. Mane gima nyalo wegi godo mondo nikech kwa bedo ka bedo kwa chambo bro neno ka the best ni bedo best. Come on. You watch money we hope. Let's hope you play the best. Onyalo bedo kaka mane otimre Saudi cha mane Saudi Arabia chwado Argentina. Koro surprise benitiere kae. Koro mano be kowuoke to wane group stage. Ndalo moko be Greece bendo host tournament. Greece mochopo nyaka final. Even though ni bange ne giyudo shida nikech koro economy marke dok piny, but ne gichopo nyaka final. Koro emo miwacho ni let's hope for the best. The best ni nyakora mungejwa. Mbwa ubedi kod the best. Yani pod tuwak mara chano, wanja bedo kode bede juma manyien, kapod wae kore kanyo ne tuke ma tarika dek. Dwe mara boro, nyakora mungejwa mane makilo giko mar chendo karka, tuwak maka mwadi go nyime mbui me kore dote magra Mogi TV, Facebook, YouTube, kono mar X kata Twitter, kanyo wadhi nyime kanyo walosi, keni medu kono waparo. Mupogoro pore ma intire godo, nan ka kod TM Willis Odembe, kachel koda ka Duncan Onyango, kachel koda ka Abraham Odero, Ibraba Bayao nentiere studio kachel. Agoni rokomano kubedo koda in janeno mara Mogi TV. Okinyi makawuo ne cheno maru piny kod bakoro mokana nentiere ka kod jowetewa, Joyce Oduor kod Sharon Ong'ao. Angwa wei kuchendo mamoko magra Mogi TV, pado manyene kin mamoko menenogi, wangorado chieng makiny. Cheno maru piny kod bakoro mo, kana koni manoriti masani waradi chieng wuok tich ka waken luweche mag tuke mamoko okinyi e cheno maru piny. Nyinga Cleophas Oluoch, jagisumo kanya kwar mokio nyaka chisango, oriti masani.